Islam ko nego ben lamo nyiseche manono uyini mana lamo Ruoth Nyasaye mochweyo piny gi polo kendo ma ochweyi mokete wang' piny karka. Wa ahlihi kendo bedo mabor gi jogo malamo nyiseche manono. To kochuni nyaka ibed kodgi machiegni, ibedo kodgi machiegni mana koponi ing'isogi wach Nyasaye mar adiera mondo mi giwe lamo nyiseche manono gi lam Nyasaye mar adiera. Wa huwa 3 maratibi, Islam nigi migepe adek. Islam achiel kuom migepego en Islam, ni ibed ya Islam. Bang' kisebedo ja Islam, wal iman, ibed gi yie motegno. Iman en yie motegno. Wal ihsan, basto ibed gi gimino ni ihsan. Ihsan en ni ilam Ruoth Nyasaye kagima inene, to kaponi ok inene to ing'eni en wuon Ruoth Nyasaye oneni. Mama ng'iso luoro maduong' kabisa kuom dhano gi Ruoth Nyasache. Wa kullu martabatin laha arkanun, migawo ka migawo nigi chik moketne. Migawo ka migawo nigi chike ma oketne manya iluwo koponi dhi migawo ka migawo. Martabatul ula, chik migawo mokwongo, fa arkanul islami 5 nigi chike 5. Ngiswani chik mar Islam, ngiswani Islam nigi chike 5. Chik mokwongo e Islam, shahadatu an la ilaha illallah, ni mondo mi iyie ni onge Ruoth Nyasaye milamo e wang' piny kar kae mak mana Ruoth Nyasaye achiel kende. Bang' kiseyie ni onge Nyasaye milamo mak mana Nyasaye achiel kende, wa anna Muhammadar Rasulullah, basi dogi bedo gi yie motegno, iwacho gi lewi kendo ikung'ori gi chunyi ni onge Nyasaye moro milamo mak mana Nyasaye achiel kende, basi dogi yie ni jaote Muhammad en jaote mar Ruoth Nyasaye kaachiel gi joote duto manor kapok obiro e wang' piny karka. Ma ok ikwed kata jaote kata achiel. Mano kod ka in ja Islam maratiro mawacho adiera ma ja adiera. To koponi kwedo jaote mag Ruoth Nyasaye kata achiel, to pok ibedo ja Islam mar adiera. Wa iqamu salati, bang' mano ilemo abich, irito rita mar lemo abich pile ka pile, ilemo dibich odiochieng'. Wa itau zakati, bang' kisebedo ng'at morito arita mar lemo abich pile ka pile, basto ka Nyasaye omiyi mwandu, onego bed ni golo chiwo mar 10. Mago chike mantie bwo chik mar Islam. Bang' mano chik mar 4, wasaumu Ramadhan, onego bed ni tweyo dwe mar Ramadhan. Amemo ka dwe mar Ramadhan ochopo, jo Islam dhi tweyo. Wa hajju baitillahi alharam, bang' kisetweyo, jogo man gi nyalo dhi limbe e piny Maka, gidhi lamo, gidhi puodhore e Ruoth Nyasaye e od lamo ma piny Maka, ma en muskiti ma Ruoth Nyasaye ogwedho. Fadalilu shahadati qaulullahi ta'ala, ranyisi manyiso ni nyaka wayie ni Ruoth Nyasaye en achiel, wayudi buk mar Qur'an e sura mar Imran aya mar 18. Wachono ni ya shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Ruoth Nyasaye osebedo janeno en owuon ni onge Ruoth Nyasaye moro amora milamo mak mana en. Ruoth Nyasaye wacho ni onge Nyasaye moro amora mowinjore olame wang' piny ni mak mana en wuon Ruoth Nyasaye achiel kende. Wal malaikatu, malaikini bende obedo joneno ni onge Nyasaye mowinjore olam e wang' piny karka mak mana Ruoth Nyasaye achiel kende. Wa ulul ilmi, kaachiel gi jogo ma Ruoth Nyasaye nomiyo ng'eyo matut, nomiyo gimiluongo ni ilim, nomiyo ng'eyo matut. Jogo mosomo bende motiegre modhi mabor e somo, jogo bende yango ni onge Nyasaye ma onego bed ni lamo mak mana Nyasaye achiel kende. Mama ng'iso ni ng'eyo Ruoth Nyasaye dwaro be somo malich ahinya. Inyalo we ni ing'eyo Ruoth Nyasaye, lakini kara koponi ok isome, iyudo ka kara in mabor gi Ruoth Nyasaye. Qaiman bil qisti, jogi duto malaikini kaachiel gi jogo modhi matut e somo, jogi duto chung' gadiera, ochung' e ratiro margi ni la ilaha illallah lillahu
ni onge nyasaye moro amora milamo mak mana Nyasaye achiel kende, Azizul Hakim, Ruoth Nyasaye ma wuon gweth kendo jang'ad bura. Ruoth Nyasaye en jang'ad gweth kendo en jang'ad bura. Ma nyisowa ni onge nyasaye mondo owinjore lame wang' piny kaka nyiseche ok gin 4, ok gin 3, ok gin 2, ok gin kata 50. Nyasaye en achiel kende mondo bed ni lame wang' piny kar kae. Wa maanaha la maabuda bihaqqi illa Allah wahdahu. Maana mar aya ni kata mar andike mwagole Qur'an ni nyiso ni onge jalno mondo bed ni lamo gadiera makende mak mana Nyasaye achiel kende. La ilaha kupunja Islam wacho ni la ilaha, ja Islam temo nyiso gimonia la ilaha nafian jami'an ma yubadu min dunillah. La ilaha nyiso ne opingo gimoro amora milamo mopogore gi Ruoth Nyasaye. Kiwacho ni la ilaha otemo kod ni onge nyiseche moko monego bed ni lamo mak mana Nyasaye achiel kende. Illa Allah, kokelo ni illa Allah mak mana Nyasaye achiel kende. Otemo kelo ni onge nyasaye moro amora milamo mak mana Nyasaye achiel kende. La sharika lahu fi ibadati. Nyasaye achiel no onge gi nyasaye wadgi milame godo. Onge gi wadgi, onge gi nyamin gi, onge gi ng'at monego bed ni riwego kilame godo. Mak mana kidwa lamo to lame, kidwa kwayo to kwaye, kidwa timo gimoro amora to monego bed ni timo ne monego bed ni timo ne dhande mochweyo. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulkihi. Ruoth Nyasaye onge gi nyiseche moko mokoriwore godo magiwinjore godo ni wachokru kamoro achiel mondo ji olamwa. Ruoth Nyasaye en achiel kende, onge gi jok magiriwore godo basto wacho ni wiriwru kamoro achiel mondo ji olamwa. Ma ka ng'ato wacho ni Nyasaye nigi jawadgi milame godo ma ji riwego to lame godo, mano ng'at ma jamiriambo. Ng'ato wacho ni ng'ato riwo Muhammad gi Nyasaye, lamo Muhammad, mano jamiriambo. Ka ng'ato ng'isi ni mondo lam Musa gi Nyasaye, mano jamiriambo. Ng'ato ng'isi ni lam Yesu gi Nyasaye, mano ng'at ma wuondi, mano ng'at ma jamiriambo. Nyasaye en achiel kende. Wa tafsiruha alladhi yudhihuha qawluhu ta'ala. Kwa ng'iyo tie wachni, kwa fono tie wachni kata kwa loko tafsiri madhok ni mondo mwang'e wachni maber ahinya gi tiende malong'o, wayoka wadhi kuom jaote Ibrahim. Jaote Ibrahim ji duto ong'amo sekwedo ni ok en wuon yie e wang' piny karka. Kata Waswahili wacho ni Ibrahim ni en baba wa iman. Ibrahim en wuon yie kuom Ruoth Nyasaye. Ji opuonjo ji kaka ji nyalo ng'eyo Ruoth Nyasaye gi yo matut kabisa. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Ibrahim jaote Ruoth Nyasaye mong'oni Ibrahim kuigotho dhi kuome, nowacho ne joge ne kata nyonde kung'iso gi niya, wa idh qala Ibrahim, pariuru kaka ne Ibrahim nong'iso joge ne, nong'iso wuongi wa qaumihi kod anyuonde, innani bara'u mimma ta'budun. Nong'iso wuongi ka achiel ga anyuonde ni innani bara'u mimma ta'budun. An Ibrahim abor gi gigo ma ulamo. Yani noyudo ka anyuondgi lamo sanembe. Wuongi ne uso sanamu, to ji duto ne lamo sanembe gi eki, nikech wuongi mane nigi cheo kar dak mar sanamu. Koro kane obiro ka ji lamo nyiseche mamoko mopogore gi Ruoth Nyasaye, nong'iso anyuondgi, nong'iso wuongi ka achiel ga anyuondgi ni innani bara'u, an mabor mimma ta'budun gi gigo ma ulamo, an ok anyal lamo sanamu. Ibrahim ne en jaote mar Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye nowalo chunye, nong'eyo Ruoth Nyasaye gadiera makende. Koro ng'iso jogene niya, an ok anyal lamo sanembe molamo gi eki. Makata kawuono in kawuono kendo kawuono lamo Muhammad, ting'ise ni baba na mabor gi lamo Muhammad milamo no, an alamo Ruoth Nyasaye mochwe piny gi polo. Kata kendo kawuono lamo Yesu, ting'ise ni baba an ok anyal lamo Yesu, an alamo Ruoth Nyasaye mochweyo piny gi polo. Mane kiwaru e dag mach. To kapo ni luwo yocha midhi milamo joka dhano Ruoth Nyasaye kulon mondo lam, donjo ka dak marach mar mach. Mama Ibrahim nodagi ni an ok anyal lamo sanembe go eko, illa alladhi fatarani fa innahu yasahdin. Bas to ng'iso ni an sani endi adhi ir jalno mochweya, kendo jalno mochweya no ema biro chika e yo maratiro. Eno dhi wacho ni kura aloko pacha, aloko fikra mara, aloko toka nyiseche manono go eko, aloko
toka ni seche manono go eko adhi kum Nyasacha mochweya fa innahu sayahdini, en ruoth Nyasacha mabiro chika e yo maratiro. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Ruoth Nyasaye noka wach Ibrahim cha to keto mondo bed kaka odong kaka ranyisi kuom jogo mabiro bang' Ibrahim, ma en ok in jomoko mak mana en gin ma kawuono be iwinja. Ibrahim nowacho wach ni endi, to wach ni odong nyaka kawuono pod dhi mbele mondo bed ranyisi kuom an gi in, ni koponi waneno ka jok madongo monyuolowa lamo nyiseche, wang'iso jogo ni we lamo nyiseche, wan wawe lamo nyiseche, wadhi lamo Nyasaye mochweyo piny gi polo. Mamae Islam wacho ni kik lam nyiseche, lam Nyasaye achiel mochweyo piny gi polo, ma en mondo bed ni lame, en mowinjore olame, ok onego bed ni lamo dhano e wang' piny karka. La'allahum yarji'un, weche wacho ni dong mondo mi kapo ni ji winjo weche gi eke, nyalo keto yie moro e chuny ng'ato, ma ng'ato ng'e ni Nyasaye en mane monego bed ni lamo. Ma kata ng'ato chak timo research ni kar Nyasaye onego bed ni timo research mar ng'eyo Nyasaye. Mama emomiyo wan jo-Islam watemo kelo ni mondo ji timo research mondo ji ong'e Islam motegno, kendo ji ong'e ni maratiro. Wa qawluhu ta'ala, Ruoth Nyasaye dogo wacho nwa e sura mar Imran. Sura mar Imran ni aya 64 wacho nwa buk Quran ni kuli ya ahlal kitab ta'ala ila kalimatin sawa'in. Jawote Muhammad ngi jogo manomi Taurati gi Injili gi Zaburi. Ngisi jawote Muhammad mondo miungis jogo manomi Taurati gi Zaburi gi Injili, mondo mi obi mondo giwach achiel mantie kindgi kind jo-Islam kodgi. Jogi gin jogo maluongo ni jo-Kristo, jomoko biluongo ni jo-Yahudi. Koro jogi jawote Muhammad ing'iso mondo luong jogi obi kanyakla achiel mondo ji owinjre e wach achiel. Wach mane? Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an. Wach ni mondo ji owinjre wach achiel, ji kik lam Nyasaye moro, ji olam mana Nyasaye achiel. Yani jawote Muhammad ing'iso ni kaka jawote wang' piny jawote Muhammad, kik iwe ji ka ji tangni e dinde mopogore opogore. Luong ji obi kanyakla achiel, ting'is ji mondo ji olam Ruoth Nyasaye achiel kende. Kendo wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban. Kendo ng'ato ka ng'ato kik kaw Nyasache ni lamo nyiseche mopogore opogore. Kik ji lam nyiseche mopogore opogore, ji olam mana Nyasaye achiel. Kik ji lam nyiseche mopogore opogore to we Nyasaye mochweyo piny gi polo, min dunillah. Just ji we lamo Nyasaye mochweyo piny gi polo. Mama ipuonyo jawote Muhammad nokelo, ji obi kanyakla achiel, ji owinjore dhok achiel, ji owinjore paro achiel, ji olam Nyasaye achiel, ji we lamo nyiseche mopogore opogore. Kech lamo nyiseche mopogore opogore ng'iso akwede kind dhano gi Ruoth Nyasache. Ng'is ni joka dhano sichako inyalo bedo ni Ruoth Nyasaye gi chunyi, to ni kaka ot midhiye lame cha ng'iso akwede kindi gi Ruoth Nyasaye. Kata yo milame godo ng'iso akwede kindi gi Ruoth Nyasaye. Ng'iso ni in kara iwuondri ni ng'at Ruoth Nyasaye, kada ilame kok ing'eyo. Jomoko be dhi kamano to ging'e ni Ruoth Nyasaye, kech ok ong'eyo, olame bila faham. Olame moko ng'eyo, onge gi ng'eyo matut e lamo Ruoth Nyasaye. Ma Ruoth Nyasaye nyaka ibed piny misom kaka onego bed ni lamo Ruoth Nyasaye gi yo ma Ruoth Nyasaye dwaro. Jawote Muhammad ochoko ji, ong'iso ni biuru mondo ji obed kamoro achiel mondo ji olam Ruoth Nyasaye achiel kende, kik ji lam nyiseche bas ji weyo Ruoth Nyasaye. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. To kaponi ji oweyo, ma ji olokonu tokgi, ma ji oweyo winjo wach noero, ma ji ochako lamo nyisechegi, ji odagi lamo Ruoth Nyasaye, faqulu, un jo-Islam wachuru niya, ashhadu bi anna muslimun, wabedo joneno ni wan jo-Islam. Islam mane? Adam kanu biro wang' piny wacho ni ashhadu anni musliman, ayie ni an ja-Islam. Nuh kanu biro wang' piny wacho ni ayie ni an ja-Islam. Joote duto kanu biro yango din mar Islam kaka din ma kuom Ruoth Nyasaye. Mama emomiyo ji te chokore kamoro achiel mondo ji ong'e ratiro mar ng'eyo Ruoth Nyasaye. Wa dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullah.
ranyisi mangiso ni jaote Muhammad en jaote ma Ruoth Nyasaye. Jaote dalili kata ranyisi gadiera mangiso adiera ma jaote Muhammad ni en jaote ma Ruoth Nyasaye. Ke jusebedo ka penjo mang'eny ni to kara jaote Muhammad en jaote man da kwasene ni buge mamoko entiere, lakini kaluwore gi story mubire buge go eko okolo verses mag Ruoth Nyasaye, jogolo aya mag Ruoth Nyasaye buge ka basto joketo base oketo historia magi. Koro buge story kunyayo de wach mar jaote ma Ruoth Nyasaye ibedo kachiel mar wuondo wang' ng'ato. Koro kaluwore gi story ma joketo okinyal ng'eyo ni en ng'ama nade e buge mag Ruoth Nyasaye. Ng'eny gi sana okondiko nyinge nikech maka jok mani kelo history to jomoko nigi story ma ng'ato moko dwa konya keto nyinge buga. Kwa jani dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullah, adira mangis jaote Muhammad en jaote ma Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Qur'an ni ya sura Tauba aya mar 128 wacho ni ya laqad ajaakum rasulun min anfusikum. En makene jaote sibiru nu jaote ubiro kwa iringre magu. En jaote monyuol ka konyuolu. Azizun alayhi ma anitum harisun. Ruoth Nyasaye jaote ma gugwedhi kendo jaote man gi teko. Alayhi ma anitum gimora mora manodwar en man upenje to kendo en ungisu. Harisun alaykum kendo en jaritu maru jaote no ero ma en jaote Muhammad. Bil mu'minina raufur rahim, kendo en achiel kuom jarit jogo moyie Ruoth Nyasaye, kendo en jaote mobolore magi mora mingise en oduok ka Ruoth Nyasaye dwaro okobo daw kodi okobrogore kodi. Ma en jaote Muhammad kuweth dhi kuome jaote Muhammad. Aya moro wacho ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum. Muhammad nok ne wuon ng'ata kuomu bali Rasulullah nen jaote ma Ruoth Nyasaye. Koro mi wado ja Islam en gi Yesu, en gi Musa, en gi Ibrahim gi Nuwete. Gibiru gi kalimatu tauhid, gibiru gi woni tauhid, gibiru ngiso jenia ji obi olamu Ruoth Nyasaye. Yesu kanu biro wang piny ngiso jenia lamu Ruoth Nyasaye achiel kende. Musa be kanu biro ngiso jenia lamu Ruoth Nyasaye achiel kende. Ibrahim kanu biro ngiso lamu Ruoth Nyasaye achiel kende. Muhammad be kanu biro ngiso lamu Ruoth Nyasaye achiel kende. Mangisi jog gino wete e bo bendera mar lamu Ruoth Nyasaye, e bo lamu Ruoth Nyasaye. Onge ng'ama nopogore gi wadgi, onge ng'ani yalo injili mopogore gi wadgi. Injili magi no biro e tams achiel, mak mana wan jogo maluwogi ema pachwa gi ng'eyo magwa opogore, kendo wan ema wapogore kiwan, lakini gitu no gipogore e chopo wach mar Ruoth Nyasaye. Wa maana shahadati anna Muhammadar Rasulullah ta'atuhu fima amara. Adira mangisi ni iye ni jaote Muhammaden jaote ma Ruoth Nyasaye ni nyaka ilugi ma okelo. Adira mangiso ni jaote Muhammad en jaote ma Ruoth Nyasaye ngiso ni jibro nena adira no kuomi ako poni luwo puonj mag jaote Muhammad gi kaka no kelo puonj mag din ma Ruoth Nyasaye. Watasdiku fima akhbara, kendo ibedo jadiera mangiso ni gino kelo chane na diera kama ok ne miriambo. Wajtinabu manaha anhu wasajara, kendo nego bed ni bedo mabor gi gigo mokwedo, puonje maricho modagi ne kik jitim, onego bed ni bedo godo mabor. Wan la yubada Allahu illa bima shara'a, kendo onego bed ni lamo Ruoth Nyasaye makmano ne lamo Ruoth Nyasaye gi sheria ma jaote Muhammad no biro godo. Kechene jaote makhatam anbiya, en jaote mugi kum jaote duto te ma Ruoth Nyasaye no kelo e wang piny kar kae. Ochal kaka jaote kane biro mondo ne biro kutieko tam mare Ruoth Nyasaye golowa. Jaote Yesu kanu biro kanu tieko tam mar Ruoth Nyasaye no golewa. Musa kanu biro kutieko tam mar Ruoth Nyasaye golewa. Nuhu kanu biro kutieko tam mar Ruoth Nyasaye golewa. To ko nikoro Nuhu no kelo puonj mopogore gi Musa. Gibiro kelo puonj achiel, mak mana an gi in makawuono watemo lalo ji, golo ji e yo mar Ruoth Nyasaye, nikech jogi no kelo puonj achiel, mak mana wan makawuono wayalo wach Nyasaye, jomoko wayalo wach Nyasaye ataro. Kar mondo mi wayale ga diera ma idware godo, wan wayale mondo mi wayud kaka dang wachieme iye, kaka dang wayieng'e iye, kaka dang wadage iye. Mamago puonj, kopunu puonjo puonj aina gieki, to wan mwadhi bedo ramoki mag mach
mbele Ruoth Nyasaye, nikech walalo ji mang'eny, mwagolo ji e ler mar Ruoth mang'eny Ruoth Nyasaye, mwatero ji e mudho mar lal mar jachien. Wadalilu salati wa zakati wa tafsiru tauhid. Kwa ng'iyo kendo bang' kwaseng'e jaote Muhammadin ro jaote Ruoth Nyasaye, wadog wang'iyo ni Ruoth Nyasaye onego bed ni lamo kende, maonge Nyasaye moro amora onego bed ni lamo Ruoth Nyasaye achiel kende. Wang'iyo ni dalil ang'o Islam lemo, gilemo nade, be ma andike nitie buge mag Ruoth Nyasaye adieri. Lemb jo Islam ma ji lemo dibich ni be nitie e andike mar Ruoth Nyasaye, koso Islam tima gima pache omiye. Kech ng'eni kata koponi kwayo ni kori go chongi ikwayo Ruoth Nyasaye, onego bed ni go chongi, koponi go chong cha jonabi bene go chongi. Onego bed ni kikwayo to ikwayo koponi kalure ga ndike mar Ruoth Nyasaye. Gin kapo ka ng'ato penji ni ya koro kata jaje ni mi jaje ni goni eni andike mane, mondo mi wando kwa chak jaje inyalo wacho ni wachaje nikech andike ni chakre gi kacha cha janabi moro nen kama to notimo kama Nyasaye no ng'ise mo tim kama, mano winjore. Lakini to koro kibukuri ti jaje ni to kata andike mo mi jaje ni onge, mane chal ka ng'at magwondo wang' ji. Kata sani koro yalo mo yalo ni ng'at nyalo penjo to mi yalo ni janabi mane mano yalo, ng'ise ni Yesu no yalo, Nuhu no yalo, Musa no yalo, Ruoth Nyasaye. Andike no ni kanye e buk mar Quran, buk mar Taurat, buk mar Injili, buk mar Zabur. Ma gima wazi maneno. Lakini to kaponi anyalo bedo ni yalo gigo te onge buge go duto te, anyalo neno ka ng'at ma wuondo ji e wang' piny kar kae. Koro miyo Islam oluoro mondo mi oyal gima miriambo, wayal gima adiera ma Ruoth Nyasaye nyalo mi rwako e chunje ji mondo ji ong'e Ruoth Nyasaye. Lemo mwalemo abich ni be uyudore buk mar Quran, dalilu salati wa zakati wa tafsiri tauhid, adiera mang'iso wa lemo abich mar Islam, ka achiel gi chiwo mar apar, ka achiel gi ng'eyo Ruoth Nyasaye ni en achiel. Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Quran sura miluongo Suratul Bayyina. Kidhi e Quran aya mar 5 Suratul Bayyina ibro yudo ka Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Quran ni ya wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahuddin. Joka dhano gi chwech na machwe wang' piny kar ka nokamiyo gi chik mora mora, makmane namiyo gi chik mondo mi gilam Ruoth Nyasaye achiel kende, ka giyango chunje gi ni gilam Ruoth Nyasaye achiel kende, ka achiel gi ler mogundho. Wayuqimuna salata, bang' mano ka giseng'iyo ni Ruoth Nyasaye en achiel kende, gichung lemo abich, girit arita mar lemo abich. Ma en andike man thuolo e buk Quran. Nyasaye ilamo dibich. Wayuqimuna salata, wasima gichung girit lemo abich, girit arita mar lemo abich pile ka pile gilem dibich odiochieng'. Wayutu zakata, banga giseketo arita mar lemo abich, gigol chiwo mar apar. Zaka en mwandu ni migolo mondo mi ulunge ne zaka nikech oluoko richo ni misebedo kitimo. Golo luchi golo mwandu mane se golo mondo luok ibed ng'am ler, bugo bed maler be Ruoth Nyasaye. Ulunge ne zaka en chiwo mar apar migolo kuom jogo mane gi nyalo. Ok gole pile ka pile, chabich ke tichabich, kata Jumapili ka Jumapili. Kendo ng'at magole Jumapili ka Jumapili kata tichabich ka Jumapili magolo kama kawaida swadaka. Magi gin swadaka, mina swadaka. Lakini zaka idwaro ni mondo igole iga ka iga. Kaponi in gi mwandu mari, igo handi tikano laki achiel ma iga kadhi, basto igolo apari laki achiel, igolo 1000 imiyo ng'ato. Kan laki achiel cha ngeso ka ngeso ok mondo migolo tichabich, migolo tichabich ke tichabich gi ngeso ka ngeso gi me Jumapili ka magi sadaka. Ng'ato golo sadaka mamare mo okonyo go ng'ato, ok en ga chiwo mar apar. Chiwo mar apar dikuri golo dikuri Ruoth Nyasaye ogwedho piny marach ahinya. Kech jogo manigi mwandu kaigo kadho togolo, kaigo kadho togolo, kaigo kadho togolo. En gimigolo bang'e kendi golo mana kuom jok manigi mwandu, ok ng'at ma maskini.
wadhalika dinul qayyima bas to kise lemo lema bich bas te golo chiwo marapar ing'isi buk mar Qur'an wadhalika dinul qayyima mano din maratiro maneyo maratiro mantie din maratiro din mar Islam korwa ja Islam golo zaka ja Islam la Ruoth Nyasaye ja Islam timo gimiluongo ni kwayo Ruoth Nyasaye ng'uono ja Islam timo timbe duto ma ji dwaro momiyo time wang piny kar kae ma moro chuny Ruoth Nyasaye. Wadalilu siyami qawluhu ta'ala ang'o mi ng'at nyalo penjo ni ang'o mi Islam tweyo waseng'e ni gilemo to andike no ni buk mar Qur'an to ang'o momiyo gitweyo ni tandike mane mokelo ni nyaka gitweyo ang'o momiyo gitweyo ndalo Ramadan jo Islam tweyo ma okwe moko tweyo andike mang'isowa ni tweyo nyaka watwe nitie buk mar Qur'an suratul Baqara sura mar Baqara aya 183 kidhi ng'iyo idho ka Ruoth Nyasaye ni ya ayyuhalladhina amanu un jogo ma oyie koda ni Nyasaye achiel kutiba alaykumus siyamu ondiknu e wiu ni en chike wiu ni nyaka tutwe kama kutiba ala alladhina min qablikum kaka nuket chikni kum jogo manukungu nuwe wang piny karka la'allakum tattaqun mondo mi uluor Ruoth Nyasaye ma Islam mama kaka okani Islam kente kata jal mapoko je Islam no beni bede maisha machal kama maisha malamu Ruoth Nyasaye maisha malamu Ruoth Nyasaye achiel maisha malamu dibicho dichieng tilama Ruoth Nyasaye achiel kendo gi maisha mar golo zaka golo chiwo marapar maradek itweyo ni Ruoth Nyasaye kochopo ndalo mag tweyo ok itwe ni dhi bede wi got kech kai ni kuri tweyo chiemo itweyo wuoyo nitie tweyo mar Ruoth Nyasaye muwuok e bwo chik mar Ruoth Nyasaye nitie tweyo moko ma ji tweyo lakini onge e bwo chike mag Ruoth Nyasaye ero ng'ato wacho ni wan kawuono watweyo ok wawuo mano tweyo makata king'iyo ni buk mane mawacho ni kikiwuo onge kata nitie ng'at wacho ni kawuono wan watweyo nikech owach ni mondo watwe gi shek mar muskiti kata gi father ong'isi gi abwandike mane buk mar Qur'an wacho ni kopono chopo ndalo mag tweyo ndalo mag timo nyasi mar tweyo to tweyo kama kutiba ala alladhina min qablikum kaka nen chike wi jogo manukungu nu e wang piny kar ka mang'iso kata jogo manukungu nu e piny ni ne gin jo Islam to ne gitweyo kaka ne jo Islam asani tweyo la'allakum tattaqun mondo mi umed luor bedo gi luor gi Ruoth Nyasacho med keto luor maduong' e mbele kindu gi Ruoth Nyasacho. Wadalilu haj jo Islam bang' kosetweyo ji dhi hija ng'ato kone oko jo Islam ochokore piny Maka wacho ni Allahu Akbar jilemu kocha mang'eny kabinde gi kabinde upenjo to jogi timo gini nikech ang'o miyo jogi dhi ga piny Maka pile ka pile jo Islam idho ndege jo Islam wuok dhi safar ma Maka en gang'o ng'at ma kia duoko ni gidhi lamo jochiende kech ok ung'eyo en oduoka mar ni chwang' nikech gima joka timo chok odwa kodwa gi pache ma en wuon omiye wadalilu haj dalili mar haj mar ji dhi Maka ni ng'oni haj safari mar Maka ni ng'oni haj udhina lillah Nyasaye Nyasaye en tajiri maloyo tajiri duto te wang piny karka koro mioro jo Islam ka in gi mwandu to dhi piny Maka idhi kwa Ruoth Nyasaye ni ng'un ni kamoro ma intie gik moko ma wacho abich gi eki lemo Ruoth Nyasaye achiel kende lemo abich golo zaka tweyo kod dhi e hija magi gin chike mantie bwo din mar Islam ma jo Islam nyaka bed ni timo ka osebedo jo Islam wa ila huna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.